te oyudi yot cha mane gi mwawacho. Okay. But yada ni mondo akony osiepna ni. Nitie gimoro miluongo ni supply and demand. Dwaro kod chiwo mar cham. Sama cham ochiek e gweng' kuchocho. Demand mar jogweng' ma gidwaro go nyaka mok duka cha orumo chuth. Gin koro gichamo margi cha. Koro mok duka ng'eny ma chuno nyaka joma uso mok duka go mondo odwoke piny. Mane rieko malew midwoko go nengo gik moko chien e piny ma ji odak kaka ma. Iwacho ni sirikal mar UDA ketho pesa ni kia ng'ato nowacho dwaro 1.5 billion. 1.5 billion Kenya ka ok nyal kata machiwo subsidy for 1 week. Wawe uru kao pesa mathindo thindo to wayalo go buche madongo dongo. Bura madongo nyaka yal gi pes madongo. Bura matindo nyaka yal gi pes matindo. 1 billion nyalo tima ngoje dungo wili. 1 billion kakoro wakete mesa kakoro wachako kwane. Wanyalo kwane nyaka saadi ne japiny masamoro kene wanyalo timo to dongo ne jopiny kata in kumigo sani to neko make makairego. But kukete ni dwa subsidy. Kukete ni dwa chiwo go buch subsidy makoni kikwa yal kode. Bura matindo wayal gi pes matindo. Buche madongo yal gi pes madongo. Subsidy en bura maduong'. En bura maduong' makiketo ni dwa yale gi 1 billion titimo nono. Ok nyal kata subsidize wik achiel kende mar cham. To be wawe wuondore, gika ji chamo Kenya ka ng'eny. Ka bondo kende mitimo ne subsidy to gik modong' iweyo. Idhi cause gimiluongo ni inconsistency e economy mar chiemo. Michele tidhi timo nang'o? Michele dhi dong' ka en nengo tek to mogo to nengo ne yot. Dwa ni gigi we kao natural course. En mana ni gimitimo gima sirikal luongo ni gikizungu ni interventions. Ikoni gima chendo en pur onego wami jopiny yot kuom pur. Water negi mbolea, water negi kodhi, kata wawuo kodgi mondo gidhi e puothe. Kata wanyisgi ni pururu cham mang'eny, National Cereals Board biro kao. Mane kaka itimo gik moko. Kata mana pur mineno ncha ji puro niang' thurwane. Kinyiso japur niang' ni pur niang' to kichopo go e mill to wawilo ni niang' gi pesa. Dine kan yang ochako pur makoro kumitere onge. Magi gik monego wapuonj jopiny kaka jotendgi. To ka gimo nyalo mana puonjogi en ni Monday wan e ndara, to Tuesday wan e ndara, to ini koni na nationalist, to Kenya midhi wang'o ndache ni, to ija Kenya, imbe dior bedo president mar Kenya mi wang'o ndache no. Dak wapuonj ji ni gima timore, oro ne nitie piny mangima. Koro gima watimuru, wang'ni watimuru tim mane jo Misiri notimo ka nong'e ni oro biro. Wapururu mang'eny mondo ka oro biro to yudo ka wan gi cham e dere makoro oro kalo kapok kech ochako chamowa. Magi gine puonj mabeyo manyalo loko jopiny. To puonj mar gimoro amora motimore e thurwa ka, ji dhi e ndara. Ka nyithindo fele sikul, ugolo jonyuol dhi e ndara go boke dhi gwe gate dhi chwado jopuonj. Biro chopo kama koro nyithindo biro chako chwadowa. Ni une manchu jotelo to gik moko kethore to lenga lenga. Wawe uru wach mar ketho gik moko sa saya ma wan gi weche. Kenya marwa te nyaka gi ng'ama tiyo no ena trustee. Ok ang'e trustee dang' alok ne oganda luo nang'o. Kenya marwa ok mare. En wawene mana ni en signature. Omako ne ji. Yes. Ochalo prefect mwayiere class. Omako ne ji. Omako nwa gini. Koro sami ketho Kenya, ini ketho ni nyale to imbi nyaluri. Samancha oketh supermarket Kisumu. Ne ji kanyo ji 31 manitie. Jogo onge tich kata moko koro kel 70 tok gi nyal ng'iewo. To kane wan gi ng'anyo mar adier moro mamuol mowacho no. To wadhi adia kata wahero nwa bedo uhuru paka ukinya kodhiambo to wawera wera ne duoknwa mogo piny duoknwa. Onge gir ng'ato makethore. To moro ma kiseneno ka ji oponde udi otamore wuok bire ng'anyo. Tiriembo mtokni idhigo Mukuru kwa Njenga. Iriembo mtokni idhigo Madhari. Kaeto jo Madhari wuok oko. Kaeto koro TV menyo ni ji ng'eny mang'anyo kare ji odanya dier. Beda ne kami bede no mondo ji obiri e ng'anyo kanyo. Iwinjo bat.